Kocha mar Harambee Stars Engine Firat chwero loya bang' jotuke mag sulwe Joseph Okumu, Eric Ouma Marcelo, Daniel Anyemba gi jatugo madiere Ayub Timbe yudo hinyruok kendo nyalo bedo oko e tuke adhula mag manyo tiko mayuore tuke mag pinje duto. To kata kamano, Engine Firat nigi geno ni jotugo mabiro yudo thuolo mar kawo kar jogo moyudo hinyruok biro tugo maber kendo konyo Kenya bende. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Gabon e boma ma Franceville chieng' tich ang'wen kapok gitugo gi tim mar Seychelles e boma ma Abidjan, Ivory Coast chieng' wuok tich mabiro. Stars igeno ni biro wuok pacho ka en odiechieng' makiny ka gidhi e piny mar Gabon. We are really excited about this opportunity and these games. You know, we've really prepared well. We've played some good quality friendlies throughout the year. And I believe now the coach has the correct strategy, and he has picked his arsenal to go and do the job. That this team is still not ready. I need time to go on in details, and this is detail work. You cannot make a team in national team in 7 months. Why not? Because how many trainings you have? It's not a club team where you train every day.